eti umerejelea dhambi tena na huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba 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 hosana na Bwana. Haleluya. Imba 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 hosana na Bwana. Haleluya. Erokamana ahinya machiegni chenro mar wuodh geno kaka ne asenyisi wadonjo e kidieny mar lesson tarik 7 dwe mar 5 2022 to kod 22 sabato mokwongo bende e dweni mar 5. Pod wadhi nyime kwota pod dhi nyime e buk mar chakruok kata topic thuon wacho bende miwa e buk mar chakruok mabiro dhigo nyaka chop dwe mar 6. Bang' juma mokadho kane waseng'iyo wach mano mar Babel ma bende koro nwang'iyo pinje duto gi Babel. Kawuono koro wadonje Koth Ibrahim. An kae to kod jayalo Charles Odinde ka achiel to kod bende jayalo Dickson Odiwuon ma bende wantiere godo. Jayalo Charles Odinde kuom thuolo ma dweche moko bende pok wanene kata sabato moko maloyo 4. Omiyo kawuono wadwoko Nyasaye erokamano kuom miyo ochop kae. To kapok amosogi to jayalo Charles Odinde yawno galam. Una man malo wago erokamano nikech ber. Waneno lweti jadolo kiritowa. Erokamano nikech nyingi yudo duong' ka wapuonjore gi nyithindi, puonjri kodwa to moloyo lor piny gi teko mar polo kilochonwa weche te e nying Yesu wakwayo. Amen. Erokamano ahinya. Kina mosoni happy Sabbath. Happy day. Happy day and good news. Machiegni nya Pastor Odinde. Erokamano. Kuom chopo kendo kuom ndalo mang'eny ka in e piny mar Uganda. Amen. Warwaki ni machiegni ahinya. Sasa tunang'wono mwadhi mwatieko. Hapa go erokamano nikech nyaneno ukocha ka injili dhi maber. Jo piny rabolo mosu ka achiel gi joneno go. Wakaw mos kanya yo makara ahinya. Wadonjo e thuon wach ma kawuono. Pinje duto gi nene wang'iyo joma mokadho gi Babel kana wang'iyo kuma dhok nopogre gi omiyo nopogo dhokgo. Koro wang'iyo anena Koth Ibrahim. Ma bende wach wicho kone ni yie momiyo Ibrahim oyie luong mar Nyasaye mi odhi e piny mane Nyasaye nosingone ni nomiye. Kendo noweyo pinygi ka okia kuma odhiye. Kisomo buk mar Jo-Ibrania 11 wesne 8 e wach ma bende koro miwa kae. Jalo Dickson kod ang'iyo Koth Ibrahim gi kaka wadhi ng'iyo ane sigande ni to koro nochakore nade. Ang'o ma bende wadwaro ng'iyo kae e buk mar Koth Ibrahim kata buk momiwa mar Jo-Ibrania to kod sigand Ibrahim obiro ng'iyo buge mag chakruok. Erokamano japuonj, wago Nyasacho ni erokamano ahinya kaachiel kod joneno magwa mag Lolwe TV. Wantiere puonjruok mar 6 kokalo kuom wuono ma Nyasaye kendo wanono kodhi mar Ibrahim. Wang'iyo kaka Ibrahim nowuotho gi Nyasaye kendo wadwa ng'eyo kaka Nyasaye nong'iso Ibrahim mondo odar. Kendo wabiro chako wang'iyo kama niluonge Ibrahim ni Abraham. To wachako wang'iyo kaka oluonge ni Ibrahim obedo kod nying 2 nyiso ni nitiere change mar of a name, nitiere change mar nying. Wago Nyasacho ni erokamano kuom miga machalo kod mano. Kendo wadhi ng'iyo jal mane oketo yie nyime. Jal mane oketo yie nyime nyiso ni nitiere kaka yiene notegno ahinya kopim kod jomoko. Kendo mano nyalo miyo kata kawuono nyaluongo ni kodhi mar Ibrahim kata yie mane Ibrahim nen kodo. Anyalo paro ka Ibrahim ogolo wuode machiel miluongo na ng'ano ni Isaka. Mano nyiso yie motego ne Ibrahim ni kodo. Koro jandik lesson wacho wach maduong' ahinya ni koro wachopo e dier kitap chakruok. Kama diere ni biro mulo wuodh Ibrahim kochakre gi kinde mane Nyasaye oluonge mokwongo mang'iso ni dhiyo. Mano momiyo Ibrahim weyo duto machien kendo rwako mar 2 mar Nyasaye. Erokamano japuonj. Erokamano jalo Charles Odinde manyiso Koth Ibrahim. Aero dho Ibrania luongo ni leka. Tiende ne ng'at ma tho dhi adhiya. Mama White luongo ni primitive godliness. Tiende ne ng'ama yie ma ok openjo tekri Nyasaye mowacho. Ibrahim nyingo bede list mar Ibrania 11 kum jomolocho kum yie. Nikech noko penji gima Nyasaye okone. Kendo Mumba wacho ni kendo noweyo pinygi kokia kumodhiye. Ing'eni that word kende mano barandazi. Ni ng'ato wuoka kama kata kumodhiye okia to teka nikech Nyasaye osewacho. Primitive godliness. Wado penjore kwa dhi mbele. Nito bende jawinjo gi janeno gi wan bende. Donyo bedo gi makelo mar Ibrahim. In fact, waduto wan nyikwa Ibrahim kuom yie.
Emomiyo wada penjore to samo loke nyinge tiloko nyinge nikech ang'o to be nyingwa nitie moko monego bed ni chako loko ndalo machon opuonjore kuom the power in a name gima nyingo ting'o tango me nyinge nyaka samoro loki emomiyo kowa Abraham mochako chopo Ibrahim wadhi fwenyo weche madongo mane kit ngimane to wach mogik machaka neno en ni kar Nyasaye kowacho gimoro kar onego wapenji nikech ka wapenjo to waketho teko mar polo erokamano japuonj primitive godliness ni bedo rawi ne nikech Nyasaye rawi nikech Nyasaye iwacho kae bende gimenyiso kae ni chopo kuma bende koro okia kumoaye okia kumodhi to ni yie men go ni gima Nyasaye wacho ni kik iluor pod dhiri adhira kik iluor momako amina wadonjo e wach mar wuok mar Abraham jalo Dickson koro kinyiso kae wuok mare kowuok kumoaye kendo kod dhi kae koro wuok mar Abraham no chakore nade japuonjero kamana ahinya ka wadhi kod buk mar Chakruok 12 wes ni achiel to wacho ni Ruoth Nyasaye nowacho ni Abraham niya dar iwe pinyi gi wedeni kod dhoudu mondo idhi e piny moro ma abiro nyisi winjo ka pastor wuoyo kuom piny ma ok ong'eyo kata nodhi kanye to nikech gimiluongo ni yie ng'eni telo ni yie kotelo ni ng'ato to kata onyalo bedo gadiera e gima pok oneno koro miyo Abraham achiel kuom jalo manen kod yie motegno ahinya to wach moro chako wach kanyo dar iwe mangiso ni dar iwe notigo gik madongo ahinya e iye en ni nitiere kama nodake mane ber kendo ndalo no ka piny pok nokethre kawuono kata mana cham bende ne nyalo bet gik madongo malich nyaka low ne en kodo e ndalo no to kata kamano notimo nade nodar moweyo mano wach mokwongo koro miyo wuok mar Ibrahim en wuok manigi nengo ahinya e kindwa kod Nyasaye ma wanyalo kwacho wach moro kanyo dar ng'ato nyalo dar kata richo ng'ato nyalo dar kata madho kong'o ng'ato nyalo dar gik momako ngimane koro miyo owach ni Ibrahim mondo timo nade mondo dar jandik lesen kelo wach moro ni Abraham nyaka wuog e pinye Ur mar Jo-Kaldea ma bende en Babylon luongo mar wuok Babylon nigi sigana mabor e kind jonabi e Biblos kendo aparo ne wanono chien ka chande kwa ng'iyo Babel to waneno ni kanyo en kar nywandruok kar dwanyruok kama gik moko timo nade kama gik moko gwenyre to Nyasaye nigi lengo kod Abraham to kone mondo timo nade mondo dar koro miyo wuok mar Abraham mulo anyuola ne bende umulo anyuola ne bende ngiso niya ne chal kagima nyithinde nyaka notimo nade nodargo chiaye ne no nyalo kata mana dar kodo no ya nyal nyaka go monde duto ko timo nade ko wuok go dhi e piny matimo nade mokia no dhi kanye omiyo wuok mar Ibrahim nigi nengo ahinya asomo wach mogi kabisa ni e buk mar Chakruok 12 wes ni ang'wen wacho ni omiyo Abraham nochako wuoth kaka Ruoth Nyasaye nochike mine gidhi gi Lut ne en jahigni 75 kane odar Haran wach moro maduong' mantiere wes ne niya nowuok kaka Ruoth Nyasaye nochike mane ok opingo pastor erokamano wuok mar Abraham ratego ne owuok dhi to piny mowuoke jawinjo gi janeno iluongo ni Ur mar Jo-Kaldea kaeto piny no nyinge machielo biluongo ni Babylon kisomo buk mar fweny owuoyo mang'eny kuom Babylon to Mika 2:10 moko ndika wacho ni auru mondo dhi ka eri okar dakwa borado gi masiche nikech richo gi Musa timo emiyo polo yiero Ibrahim e kind anyuola e kind oganda e kind wedene ukoni ratego adwa gwedhi to kabi gwedhi i joge bende adwa ting'i malo to kabi ting'i malo i joge nikech koneno ka ndalo mane ilamo nyiseche kuma ne gene setup mar lamo nyiseche to Nyasaye golo ng'ato kindi joma lamo nyiseche go mondo bed ng'ate ineno kata kochomo got Maria modhi neno mbele ka chande eneni kokadho kuom yie eto to yie ayieya an nasomo history ma Ibrahim samoro bo kata kana class niya to mage duong' higni 70 ndalo makoro wuok kodhi eno gigni gote to ong'amo seno weche mang'eny kopenjie nto kate mane gi lopa kate mane ganyuolana kate mane gi wedena tigola itera kanye mano penj ma jawinjo gi janeno kata wan be dwa penjo to ok openjo mano nikech the element of year wach machielo mogik owacho ni 26:5 ma Chakruok wacho ni anagwedhi nikech Ibrahim nowinjo wachna kendo nomako chikena kuom mano Isaka nomedo dak ndalo modhuro kendo ka koro chak gwedho ji kari gwedho ji kokadho kuom Ibrahim nikech gweth ma Nyasaye nowacho no biro gwedhe cha pingo no poro siko manyaka chieng amoro gi Nyasaye wacha achiel niya gik mowacho nyalo timore
to moko nyalo kawo ndalo ma jomoko pani odeko to karo kodeko emomiyo at the older age neno ndalo ma koro bedo gi nyathi ndalo monyuole higni mosekadho ma dhano onyalo paro ok nyal timore to because of yie gima duong' mosomo kawuono en ni yie nomiyo Ibrahim yie kuom luongo Nyasaye noduongego modhi e piny mabedo koko ng'eyo jawinjo gi janeno wan bende wayie ka ok jomoko nyaka penj nyako ne ni to en adier nyisa nawe tich na dhi tich machielo ang'o mabere moloyo igola Kisumu tera Nairobi ene gima ber moloyo mar Ibrahim nokupenjo mano iwacho ni luong ma Nyasaye mondo nodhi mondo odhi to ting'o moloyo mano wajo Ibrahim iwacho ni dhiyo moloko tiende ne kaka en ni dhiyo in iwuon kata dhiyo e yori iwuon iwinjo mano gima ne onyise kanyo nikech embe wuok mare ka chen ni mondo odhi otim ang'oa mondo odhi oyud piny ma Nyasaye nosebiro nyise to chune nyaka bende nowe weche mag anyuola mare kaka jalo nosewacho weche kit dak mare kanyakla gi mare kaka ne en jalo ma bende ne en nawuok e gwengego mag Ur kata jo Al-Kadea wadonje tich ariyo tem mar Misri Jalo Dixon tem mar Misri ka ing'eni en buk mar Chakruok kanyo ng'eny kata jok kane ji wuok Misri kadhi kochacha ang'o mane nitiere kae ang'o mane samoro tem mane mabende nowuok e Misri kae kwang'iyo to kod wach mar Abraham bende japuonjero kamano ahinya kendo wago Nyasaye erokamano ka paragraph mogik e chak tich wacho gimoro maduong' gimomiyo oweyo piny en mondo oyud piny ma Nyasaye biro timo na nyise dhok achiel kendo ibiro tige thuolo ma ichiwo Isaka kaka misango ma japuonjo wuoye ka iwuoyo kuom got Moria kama Isaka ibiro chiwe misango mondo kama ibiro gerie hekalu mar Jerusalem singo ma Nyasaye ok mana dala mineno ten warruok mar piny kara singo ma Nyasaye noting'o nyaka warruok mar piny mayudo kokalo kuom jatij Nyasaye miluongo ni Abraham koyie mondo gol wuode ma iluongo ni Isaka mane Nyasaye chiwo wuode miluongo ni Yesu Kristo mbokawo kare Isaka kanya rombo omiyo wanwang'o wach maduong' e iye kanya ahinya omiyo jandiko wuoyo kuomwa e tem mar Misri kendo tem mar Misri kae podi wantiere mana kuom jatich Nyasaye miluongo ni Ibrahim kendo Abraham wadwa nono kaka noyudo tem ka ne tiere piny mar Misri ang'o momiyo wanone wanwa ka e Misri kae ne tiere chode maduong' ahinya kendo jochode ne ng'eny e piny mar Misri wach moro ni kata mana Ra bende ne tiere Misri kendo ne Ra ma odhuro ahinya kendo e Misri kae ne nitie ruoth moro miluongo ni Farao kendo Farao milamo nyaka Farao yaket ni kamano kendo onge wach mane Farao ne nyalo wach ng'ato kadhe omiyo ne nitie maduong' ahinya e kind jo Misri kod Nyasaye manitiere iye kanyo omiyo Misri noting'o chode mana mokwongo kod ber duto minyalo timo nade minyalo yude jandik lesson wacho wach moro maduong' ahinya niya ni tem mar Misri en chandruok mosiko ni jo Israel ang'o momiyo wuok kuom tem mar Misri wayudo kakae ema jatich Nyasaye miluongo ni Abraham ochiwe chiege kagima en nyamingi akel bedo winjore ochiwe chiege kagima en ang'ono kagima en nyamin ang'o momiyo nochiwe kagima en nyamin gimomiyo nochiwe kagima nyamin en niya jogi no wach ni mano chiege ne do timo nade jogi ne do nege koro miyo tem ne ntiere malich ahinya jandik lesson wach mogik niya ni e yo mogwenyre Abraham mane oyudo chopo e piny mosingi ng'ado wach mar dhi e piny Misri nikech kech notimo nade nomako piny ranyisi mar joma wuok Kanaan kadhi Misri e kinde mar kech nenre maber ahinya e andiko mag jo Misri omiyo nikech kech nomiyo chuno Abraham dhi piny mar Misri kama japuonj erokamano ahinya jalo bi ng'eyo ni kare wach mar kech ni gima pek kabisa jatich Nyasaye motegno kama mosiluong moa e pinygi kae to kech ochako wuok sigand kech ng'eny ahinya muma unyalo paro Naomi gi jogene kowito yawuote kachiel gi chuore bang'e gapar kende to noweyo oa e piny mar Bethlehem kuma chiemo nitie Nyasaye nogwedho chiemo Ibrahim odhi kochopo kacha to mumba wacho ni Sara ne jaber kabisa ing'eni muma ka wacho ni ng'ato ber mano ng'ama ber ka wacho ni ng'ato ng'ama muol mano ng'ama muol koro Sara jaber koro ofwenyo ni ratego gima dhi timore chiemo ta dwaro kendo piny to tek koda kare refugees nokochakore sani
refugees ne chiek chaka chon omiyo no ko wuok modhi do nomadic life mar Ibrahim tiene no dak ja Masai maka wuono ka gimon ka to dhi kuma kama ne nitie kit ngima ne wendo kumora mora en ngama wuotho omiyo no ko gero no permanent wacho no dak mane tent odak mane hema koro Mumba wacho ne adier kaka ruodhno mana ka jayalo wacho jo Misri kar ne riek ne gikode molo nyaka president koro president oneno chi Ibrahim to wacho ni mai maka wuono thogo kaito Ibrahim ko ne aman to nyamera to Nyasaye ma jang'wono ogengo gimarach madetimre otieno kaito bang'e owacho ni adieri kare ni wuonda ma chiegi bang'e koseyudo to oduogo go dala to gima mora ka wacho ni gima waneno kae koro en kaka mana ng'at Nyasaye maduong' nyalo timo richo to Nyasaye pod otime nade podok jwange e thuolo ma Muma manyien wuoyo kuom Ibrahim kaka ranyisi mar warruok kuom yie Ibrahim mana kaka wan waduto ne nyalo bedo maonge geno jawinjo gi janeno samoro chopo ma dhogi nyalo kier samoro chopo mangi motamore pod Nyasaye ok witwa gima ochako timo kendo en jandiko moro wacho ni ok lich ndalo mogore piny gima lich en wachungo nyaditi erokamano ahinya aneno ka iko na sa waduogo ng'iyo mano bang' thuol machuok ene waduogo ng'iyo nena Abraham gi Lut ma bende en wuod owadgi wadhi ng'iyo kaka ne tudruok bende nitiere kwaduogo wakwanye kanyo to wadhi nyime wayudo Waves of Love Kisumu Jesus is the answer waduogo wadhi nyime Imba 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 osana na Bwana Hallelujah. Imba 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 osana na Bwana Hallelujah. Erokamano ahinya Waves of Love mawuok Victory Kisumu Jesus is the answer Nyasaye bende koro e duoko mar gimoro amora owuok kacha tem mar Misri wadang'e Abraham gi Lut kapok ne wadhi e yweyo Yaldikson ne dwa mulo gimoro okay puonj gima dwa mulo en Misri asto gi Canaan nikech wanwa ka Canaan en piny mane timo nade manosingi yes. To Misri ne en kama ber dak Misri ne ber dak nikech gik wane neno mana kaka wuono king'eyo piny mwantiere ni to mit dakie e jomoko timo mit ne dakie makidwa koni kata mana ker wach kamano kata mana jalma kata mana Raila kata mana ng'ato moro malich ma jasiasa motegno mange mana be idwa koni ni piny ni rach dakie to ntiere piny moro to ok nyalo donjo ne mayot nikech oneno kotimo nade odhi maber kore mane timo jo Misri e ndalo mane gidak piny ma Misri to Nyasaye nosesingo niya nonego bed ang'ono Canaan to wanwa ka jati Nyasaye owacho wach moro mangima ni both moro to nobet ma Abraham nobedo kod both to Nyasaye ma jang'wono ng'wono ni nyithino ng'wono nyaka jati Nyasaye miluon Abraham bo chako bedo mana ng'at makare kendo erokamano japuonj wadonjo ne Abraham gi Lut ma bende wuod owadgi ne erokamano Abraham gi Lut kendo wuoth mar Abraham gi Lut en wuoth marabora ahinya ang'o momiyo wacho ni wuodhni rabora nitiere osiep e kind ji ariyogi kendo nosiep ma ok werruokie kata kamano ng'ama ne nyalo tudo osiep ni bobedo osiep motegno kabisa ni luonja ti Nyasaye Abraham en mano nyalo tudo osiep ni bobedo motegno nikech namba 1 no ng'ama ng'ongo namba 2 ne a very spiritual person ne ng'ato ma Nyasaye mulo dhod chunye kendo mulo ngimane mano miyo jandik lesson wacho ni Abraham kaachiel kod Lut king'iyo e buk mar Chakruok 13 kwesni 1 nyaka 18 jandik lesson penjo moro niya sigara ni puonjo ang'o kuom kaka kit ng'ato en gima duong wadwa nono kido mane Abraham go aso chako nono kido mane atimo manade mane Lut ni kodo wang'iya ne kido mar Lut matin Lut obedo kod yiero to yiero ma Lut otimo en yiero matimo kende ma ok Nyasaye to manade otele to waneno ka Abraham to yier ne gi Nyasaye pog gik mokareyo kata kawuono ineno gima miyo kata mana keny okethore en dhi ni yiero keni ka Nyasaye kotimo nade ko yiero ni omiyo kore kawo ng'ama ralep machandi ochakro kinya kotimo nade nyako dhiambo to yiero tek mane matimo nade ema ne yiero koro Lut bang' kose yiero Lut noneno mudho kara gik manenre maber e wang' seche moko nenre marach e nyim Nyasaye to gik ma seche moko nenre maricho e wang' to e nyim Nyasaye ginyalo timo nade ginyalo neno gik mabeyo omiyo ye wach mogik ni bedo ni Lut noyiero kama ber kendo yom pap moting'o kuonde pi kendo ne ok odewo jabathe ma timbege richo nyiso kit wuoro moro manen go wach ma wawacho ni noyiero ero wuon paro no wach mane otimre ndalo ataro kama gin bende ne giyiero giwegi
Japuonjero kamano. Kamano ahinya jalo. Lut gi Abraham wede. Baba gi to kowachi to momocho ne en wuod owadgi. Wuod owadgi. Kaito awuoro ahinya e kind family ne te wuod owadgi nokawo. Chalo gima aochwa tilore mos. Oyudo kama e wat ne monyalo wuothago. Kaito ng'en mbele kodhi mbele koketo history wacho ni joka Lut gi jokwedhe Abraham ochako dhawo. Nikech kuma gi kwae dhok. Cham rumo, lum bende rumo. Kaito Abraham ng'ama rieko oluongo wuod owadgi ne tego gimitimo. Kwada konyre kodi chutho. Wachung' ka yier. Kichomo kone, achomo kone. Kichomo kone to Lut odhi ong'iyo sodom gi Gomora gi plains kuonde mabeyo gi city. To wacho ni manjo dhi Uganda gin wadhi Kampala gotieno. Kendo Kampala gotieno kaka chala. To ma wan koso wan kanye. Oparo kuonde mabeyo. Mana ka jalo wachi ni nitie moko mineno wang' ni beyo. To kare ok gikonywa kiny. Polo neno on the contrary. Emomiyo Abraham kodong' kare to bedo gi kwe moloyo. Tamor gi Abraham kuma chachiel. Ang'eni ka unto momoko kapcha jandiko kondike malo lakini bang'e ka Sodom gi Gomora iketho to nokonyo wadgi ni. Wudo wadgi. Ing'en mapuonjo wane kare aochwa tilore mo. Namba 2 watni manyaka chieng'. Ket momocho ne chandruok nyalo maki usipeni nyalo konyi lakini ng'ama konyi mogik en nyathi ma unge ot. Emomiyo Abraham okonyo Lut. Ta betigo ka wacho ne ngeche prayo gachielo sapaga dek wacho ni ka ng'ato dino ite ne ywak jomodhier to en bende ywak ne ok no winji. Emomiyo neno ka Abraham ka welo dhi olemo kata to kone dhi Sodom gi Gomora to paro wudo wadgi. Wacho ni joge wantie kocha. Ng'iyo mang'eny timo jowinjo gi joneno man kanye masaboro minegi wedegi thagore to ling'a wachal kaka Abraham through faith wakonjo moko bende mondo Nyasaye oting'o malo duto. Amen. Jalikson koda japuonjero kamano. Jatich Nyasaye wacho wach maduong' ahinya. Winji ting' wang'i gi kuma intiere no mondo ng'i yor nyandwat gi yo milambo gi yo wuok chieng' kod yo podho chieng' ni mar piny duto mineno abiro miyi ng'ama Nyasaye oyiero ni. Winjane yani polo kode ni go wang'i igaga wang'i studio ni tiwacho ni ma studio asami achaka mi macha ka Nyasaye emoyiero. Biro miyi gi nyikwaye nyaka chieng'. Wadonjo ne wach riwruok mar Babel ka wayudo ka Abraham bende koro donjore lweny moro mane osemokore kamoro. Ochakore kendo. Koro ere kaka riwruok mar Babel koro biro kae. Jayalo Dickson kwa chao kanye. Lweny ma bende koro donjo kae ni. Japuonjero kamano. An pod amor gi jatich Nyasaye miluongo ni Abraham. Ang'o mi amor kode? Amor kode nikech chir ma en kodo. Winji, e buk mar Chakruok 14 wesne 1 nyaka 17 wuoyo kuom lweny mokwongo bet mar pinje. Kendo ang'o miyo lweny ni bedo mar pinje? En nikech jomoko dagi bedo loch mar jomachielo. Mane wach machiek mantiere iye kanyo. Omiyo mae bedo lweny mokwongo bet. Lweny maduong'ie mogik king'eyo kaka lweny no bet. Winji, king'eyo e buk mar Chakruok 14 wacho ni Amfrael ruodh Shinar gi Ayok ruodh Eleazar gi Kedor Leonar ruodh Elam kod Tidal ruodh Goim nodhi kedo kod Bera ruodh Sodom gi Bisha ruodh Gomora gi Shinab ruodh Adma gi Shemeber ruodh Zedoim kod ruodh Bela. Dala mar Bela iluongo bende ni Zoar. King'eyo mos commentary kaachiel kod buge moko miwa mwanyalo nono go tiend weche moko. Tifwenyo ne gin pinje madongo malich miwuoro mane kedo kendo lwenyo ne lweny maduong' mapok obetie lweny aila no nyaka nene. Mano wach mokwongo. Omiyo Jandik Lesson wacho ni ng'at Nyasaye Abraham nyiso chir gi teko miwuoro koreso owadgi miluongo ni Lut. Ang'o miyo noleso Lut wuodo wadgi ero kama japuonj. Ang'o miyo noreso wuodo wadgi? Gi omiyo norese nikech remo. Winjo ka japuonj wacho wach moro ni remo. Awuoch wati timo nade? Loremo. Omiyo kata ka porono no wadu okoso ni. To doga piny nikech remo duong' moloyo moloyo pi. Omiyo ng'at Nyasaye no ng'eyo kama rembe nitie. Winji. Odhi to kama dhiye mondo kedi to dhi mana kedo kama wadgi nitiere owatne nitiere kende emodhimbo kedo bokonyo pinyno ng'at achiel nikech ng'at achiel miluongo ni Lut ka Abraham odhi konyo pinyno ero kama japuonj. Jalo lweny owuok lweny kosewuok to kaw ji dhi Lut gi jogene omaki otuwe kae to ng'at achiel otonye lweny to ringo duogo ne Abraham wacho ne tegi piny osekaw to ng'amo kaw mogik en wudo wadu gi chege gi nyithinde gisedhi
to Abraham gino okaye kae to lawogi Nyasaye nene kode odhi mokony godo wadgi moduogo go. Jandiko penjo ni gik ma watimo mulo ngima ji okang' machalade. En ote mane ma wanyiso kuom kitiewa gi timbewa. Mathayo 7:14 mokonde kacha wacho niya, pile timuru jowadu mana kaka duher mondo gitimnu ni makech mana tiend chik mag Musa. Tiende ni gimida na timni dada wait luonge ni golden rule in bende timna. Abraham oyudo thuolo mosudo modhi omo Lut e lweny piny mawendo moduogo ka. Ineno ka oluongo nying mar town achiel ni Zoar. Zoar ing'e mene chi Abraham chi Luto kwame nyaka kawuono nikech no kone niya ringu dhi town machiegni ma Zoar. Koro chi Lut nothogi kapok ochopo Zoar to my town mane Lut okonyore gi nyigi ariyo. Koro polo nochano weche moko mang'eny by geography mondo timre. To in summary gima gini wacho en niya riwruok mar Babel en ni gik manyien e kit ngimawa nyalo timore ka warego gik maricho. Namba 1. Namba 2, yiero wa marach nyalo miyo gimoko timre e kit ngima ko kwang'eyo. Jawinjo gi janeno ntik moko mwaseyiere e kit ngimawa. Bende gikonyo koso gikonyowa. Jandiko monjano na Roma go ma osendiko buge madongo kabisa nokona niya en gima osefwenyo ni kare gima ber e piny no kata achiel. Nikech gimoro pa ni ber okonye kata di kata achiel. Nyaneno ka uiko former president Mwai Kibaki aneno ko dhi gi shoot achiel. Kae to gima nyo chako pogore kuom yiko masano ko yiki enyano ko gola lo chako duok lo kuom lo jomoko to ingene gero tiles to mare nyoka no mon ma puonja ni kare penyni wan jowuoth kendo wan wendo emomi ahero life mar ng'atni no gero mana hema pile ka pile mag dar nikech ong'eyo ni penyni wan jowuoth kumodago wadhiye polo losonwa oikonwa. Inyiso kanyo ka bende chir mar Abraham. Ka wanyo to Abraham nokomonjo riwruok duto mag jolweny. Yes. Kagima ne en gi chenro moro motegno kendo mapiyo mar monj. Yes. Nomonjo mana kambi mane Lut ne omake. Lut yudo resruok kanyakla gi ruoth Sodom. Omiyo kanyo bende wayudo ni ng'at Nyasaye ne jadiera nyiso chir gi teko miwuoro. Onge ng'ama nene gi kiawa e hosni kendo ji noneno ni en ng'at machal nade. Mano emomiyo ji koro nopuonjore wach moro kanyo niya kuom Nyasaye ema bende ng'ani ne tiyo. Wang'iyo anena ka jayalo ka koro wadonjo ka kinde bende koro dhi achiel kuom 10 mar Melkizedek. Melkizedek ni nwang'e lesson mokalo. Wach ne en kit Nyasaye hi. Ochako duogo. Japuonjero kamano. Wa wuok e chang'wen gwach mo maduong' niya ni gimomiyo Abraham ok riwre gi kweth moro amora kae en nikech piny mosingi ni ok yud kokalo kuom lweny kata rieko mar kedo ni piny. Piny ruoth Abraham ne en chiwo mar Nyasaye. Emomiyo nokoriwre kod pinje mane kedo to kata kamano nong'iyo kunyalo sevo joma ler mondo timonado oyudre piny mosingi. E tich abich jandik lesson wacho na achiel kuom 10 mar Melkizedek. To ang'o momiyo Melkizedek ema nomi? Melkizedek ne en jadolo ma en ruodh Salem kendo ne jadolo maduong'. Kendo jandik lesson wacho ni ruodh Salem ni niluongo ni ruodh kwe. Kendo jandik lesson chako wacho ni kae mokwongo luongi e nying mar jadolo. Kae ma nying ma jadolo kuongo wuokie miwinjo kaka wuono jadolo nitie mang'eny kata machielo ni e batha ka. Mokwongo luongie nying mar jadolo. Owuok kuom dhoot mar ang'ono mar Melkizedek. Omiyo jandik lesson wacho wach moro maduong' niya ni ma Abraham luongo ma Abraham noluongo ni ng'ano ni Nyasache. Abraham nonene kaka jadolo kendo notiyone. Ma ok yot mondo Abraham otimonade otini ng'ama chielo. Omiyo Abraham nokayo ka Nyasaye mano mokwongo. Abraham nogolo achiel kuom 10. Abraham nokayo ka jadolo maduong' mowuok kuom Nyasaye kendo nying mar Melkizedek ni kod tiende mathoth ma nyalo mono walero kawuono nikech sa nyalo bedo manok. Omiyo wach mogik en niya Melkizedek en wuok e dala mar Salem matiende en kwe. Otemo winjira ahinya bang' tulo. Wach mogik kabisa en niya Melkizedek kata kamano ok onego tudu gi Kristo. Ne en jachung' mar Nyasaye e kind joma ne odak e kinde no. Kaluwore kod jandiko miluongo ni Ellen White, The SDA Bible Commentary Volume 1, page 1092, 1093. Nying no mulo wach moro kuom chakruok mar sigand chwech
kama wayudo wach polo gi piny manyiso gik moko duto kata te. Kuom mano achiel mar 10 ineno kaka yo mar goyo ne erokamano ni jachwech ma wuon gik moko duto. Koro Melkisedek kogol na achiel kuom 10 nyiso wa ni kanye ma tich dolo ochakore. Emomiyo jawinjo gi janeno kara achiel kuom 10 Nyasaye dwaro namba 1 gone erokamano. Kae namba 2 wayudo kae moluonge ruodh kwe. Nyasaye nyinge machielo ni Jehova Shalom, tiende ni ruodh kwe. E kit ngima ka kit ngima jawinjo kiyudo thuolo ma jomo kadho, madwo kadho, modiochieng' okadho, miyudo thuolo ke ngima kawuono, gona Nyasaye erokamano. To ng'ato nyalo penjo ni tero kanye? Adieri mar wach ni achiel kuom 10 ok debet madhi e polo. Jodolo nitie, kanisa ni manitie no dhiye mondo iter achiel kuom 10. Wach mogik wacho ne e kit ngima odiochieng' kodiochieng' wabed joma go erokamano. In fact ng'amo ng'e kuma oaye, ng'e kuma entie, to ng'e kuma odhiye. To magi kwasefwenyo to wach achiel momako e weche te en ni Nyasaye erokamano. Koro erokamano ne omiyo Abraham uchiwo kata the long last kichofwenyo history mare kaka noa kode kwacha mochopo kode. Odo ni anang'ono ma Nyasaye. Kata Lut bende go bede nyinge apia ka nikech Nyasaye otimo madongo kokadho kuom Abraham to emedo yudo konyruok. Jawinjo gi janeno en ang'ono ma Nyasaye omiyo obed mangima. Omiyo watieko kwacho ni Melkisedek idolo maduong' ma Kristo masani nyaka watine kapod wangima. Erokamano ahinya ka pokwedo lamo en jalamo neno achiel kuom 10 kaka chiwo mowuok kuom Nyasaye, tok chiwo mimiyo Nyasaye. Nikech Nyasaye ma kuongo miyowa gik moko duto. Koro wan wadwoko ne mana ng'owa achiel kuom 10. Jalo Dickson Tiknogala. Walemo wuonwa bende Nyasacho merowa gi lala wagoni ni erokamano nikech ber. Erokamano kuom yie mondo wanon Koth Ibrahim kokalo kuom tekoni par studio par joneno umo tekoni kibe Nyasaye weche te nikech wapenji maler Yesu Kristo ruodhwa. Amen. Erokamano ahinya joma nyien wabro ng'iyo singruok gi Abraham, pod wabro ng'iyo Ibrahim, pod wang'iyo wachne na ahinya buk mar Chakruok, wabro ng'iyo joma nyien omiyo kete mane Lolwe TV en chenro mar wuodh geno mibro yude magi ka wan kae kod Pastor Charles Odinde ka achiel to kod Jayalo Dickson Odiwo. Jayalo Dickson Odiwo ka chok SDA ka Pastor Odinde bende elemo Kisumu Central. Omiyo koro penjo mora mora mantiere kanyo bro yudo. To kae mane luwo nembni mabende koro kadhe screen mari kanyo bang' thuolo machuok. Kendo waduogo mi ka wenda ariyo Bethsaida SDA Choir mowuok Opapo wacho ni biuru ka achiel kod Sports View SDA Choir they sing a new song ne giwero wer manyien madonjo sani. Daduogo mondo wadhi nyime chenro ni pod dhi mana nyime. Kawarani teode mang'eny ader kaoka mano de oka kono adio ono alosnu kada kama ante umbende ubedi jasimo konge enopet mor mosiko wanawergi Yesu wendo cho wenusagi nyaromo hallelujah male wamiyo Nyasaye duo wewe manade Wepeo manade Tudake pare wefama thamone Adera wea wepeo manade Kini kuwaji umerejete Adhambi tena Uko ulisha toka Wewe jichunguze tena Utambue ni wapi ulipo anguka Imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba usana na Bwana. Hallelujah.